Ja PhD moro jatelo piny luo ka wacho hey, Nawacho gimoro koro ka keni juma PhD en mokalo. permanent head damage koso. Ukweny piny okweny. Juma mokalo nawacho gimoro ka. Eh. Ni ombulu ma Ol Kalou notemo nyisowa ni karachiel mar oganda nyalo kelo tich bedo matek ne samoro ng'ato ma temo donjo e kindu. To nineno ka en adieri mar wach ni achiel mar oganda gi winjruok e paro ni mae direction ma ji kawo ji duto. Nyoro ka nineno ka weche ne luwo jatend migawo mochung' ne chenro mag thieth Aden Duale. Yes. Ni nitie weche moko manyicha ne otiyo godo machalo mag athuya kata chaya ne oganda mowuok e Masawa. To king'iyo lap moselaw godo Duale, oselawe nyaka gi jotelo mag migawo e sirikal achiel motiye mawuok e dhoodno. Ma bende gibedo e bura achiel Gibedo e giyalo bura weche mag achiel. piny kanyakla. Kendo gikwede adhara ni gimiwuoye e wi wach mamulo gwenge mag Masawa ok en gima kare. Manyisi ni kochopo tielo 12 to dhoodno wacho dhok achiel. Emomiyo kinde moko ne wach moro nowuok moro mane wacho ni mane wacho ni kumore kumore ni koro wawuoguru wate. Wawuoguru kamoro ni kendo koro kila ng'ato wuogi. Ji wuok kaka oganda. Nikech gima nasewacho ka kinde mokalo ni kik ng'ato kaw ni sama ji wuoyo e dhok achiel kaka oganda ni en ketho chik moro amora. Nikech katiba ochiwo thuolo ne kido kod oganda mondo onya. Nikech kata king'iyo dhok ma ji wachogi, katiba okwongo puodho dhok mar Swahili to kod Kiingeresa. Kaeto ochiwo ting' ne sirikal ni one ni onyayo dhok mamoko kik, kik ng'ato tur tiende kodok korka wach ni onya wacho dhoge, onyalo timo kite kod timbene ma ok roch dwaro mar katiba. Koro biro u kanyakla kaka oganda ok en gima rocho katiba kata ratiro mar ng'ama chielo e yo moro amora mak mana ni kitiyo kode marach mar siayo jodhooduno gi dhoot machielo manyalo kelo hinyruok kata nyalo rocho ratich ng'ama chielo. Koro mano nyisi mano nyisi ni riwruok mar oganda en gima kare kendo nyaka to oganda make duto gi lwedo ariyo. King'iyo sama koro wantiere niendi, ombulu kaka wasewache kinde mokalo, ombulu mar Kenya igoye gi dhoudi. Mos ahinya. Ombulu mar Kenya ka igoye king'iyo kidienje mag dhoudi. To king'iyo kidienje mag dhoudi gi, sani IEBC nitie gimomiyo IEBC golonwaga kwano mare kaluwore kod kaka counties ji ondikore ma kaka joma osekawo ombulu. Yes. Kendo ibiro wacho ka IEBC koriedo kacha wacho ni county ma kama nyaka sani ji ma kama osendikore kama kama. Nikech ng'eyo ni kwano gi ji odich gi kwano gi. To counties gi nitiere kuonde ma dhoudi gi wuokie. King'iyo kuom ranyisi Kaluo wan gi Kisumo, wan gi Homa Bay, Siaya gi Migori. Ma kuoch gi te king'iyo kaka ji osendikore ma IEBC nyicha aneno osechiwo ma wiye en kura moro madirom milion 2.3. Ombulu ni nyalo mana bedo kod teko kapo ni oganda gi nyalo goye e okapu achiel. To king'iye kendo, ombulu mawuok e imbo mar Kenya, ma ombulu malaro ma milion 3, en 2.9 gi bathe. Yes. Ombulu ni, ang'o momiyo kane Odhiambo loso to wacho ni dhoudi 3 Kenya ka ema nigi mbi mar siasa ma en joluo, en jo Kalenjin to kendo gi oganda mawuok e masawa mar Kenya. To king'iyo to ombulu mawuok imbo thoth moloyo ombulu mawuok gwenge ma Kaluo. To pod iwacho ni koro joluo ema pod otegno ahinya. Nikech ang'o? Nikech ne giwacho dhok achiel. Oganda mawuok imbo pogruok margi emomiyo kosebed ka idewo gi sama koro ibedo e mesa ma koro idwa ng'ade gimoro maduong'. Ni leo maduong' ni koro dhi kama kama. To nikech achiel mar oganda ma Kaluo ema osemiyo ombulu ni kata bed ni ok othoth ahinya kaka mamoko, to en e gi teko maduong' ahinya nikech jomoko ka to pogo mekgi. Kapo ni tho mar Raila nyalo miyo koro oganda Luo dhi pogo ombuchgi ni koro wuok e diere, kata koro wuok e kwota 4, to nyisi ni mesa ma koro ibede maduong' cha, jaluo koro ok dhi bede gi duol. Idhi many komachielo, kech kata mana oganda jo Akamba nigi ombulu maromo milion 1.9. Idhi ng'i ni jaluo kopogo mare diere dhi wuok milion achiel nukta moro gi bathe. Koro kare milion 1.9 ma Ukambani cha kare ema wadhi waom nikech ma jaluo cha to oseyiech. Koro ineno, to manyisi ni pok mar mwandu dhi chomo kura ahinya. Koro aparo ni riwruok mar oganda ok en gima owinjore bed ni isayo. En gima owinjore bed ni ng'ano ji kawo ting' mang'iyo ni tieng' mabiro nyime. Dwaro ni nyaka to riwruok obedie sani mondo kiny gin be giyude gima gikete e lwetgi. Erokamano ahinya. Wach mogik Ken, sa ong'adwa. Wach mar liero e nyamburko mag josiasa, nwaneno gima notimo e kinde mane romo nitiere mar Linda Mwananchi. Kendo nineno ka nyamburko olokore gi yawuoyi kendo molwargo piny mochako nindo kuomgi. Mane onyono marach bende nonyono marach mohinyore motho gi mamoko. Riembo ma irititi e ndara sa siasa, ineno ka nitie jandiga moro, jaduong' moro ma bende ne otuom mana kanyo to be ji dhi mana mbele gi ngima. Siasa ma igoyo sani kata obed ni opek machalo nade, ngima ng'ato ka ng'ato nyaka to ritne, nikech mano e ratiro maduong' ma ji nitiere godo e bwo piny ka. Erokamano ahinya. Odhiambo. Erokamano. Wach man go mogik en ni wamed